Makama obiro bang' Waititu kod min ode rem chiwo ler ne doho kaka ne giyudo mwandugo. Waititu kod min ode ne okwedo okang' mar mako mwandugi ka giwacho ni ne giyudogi ka okalo e hola kata kapok Waititu obedo gavana. Mwandu mamoko ma ondhi gin tinga mar komeko mar siling milion 11 kod nyamburko 2 ma nengogi siling 600,000 moro ka moro. Mabuse maderoma praboro koda uchiel owe thuolo kowuok e od twech ma Kodiaga Maximum Security Prison e boma ma Kisumu e bwo chenro mado timo mar duoko piny kwan mabuse e jela tok nono fainde 350 mag jogo ma utwe. Matimore e bwo chenro ma bad migao mar doho timo higa ka higa mar duoko piny kwan mabuse e jela ma pachoka ka bende gikelo yot e yudo ratiro. Chenro no ne otelne kod jayal buche e doho mamalo ma Kisumu Alfred Mabea kod Justice Joe Omido kama ne ginono buche matindo tindo kod jogo ma osebedo e rumand kuom thuolo malach. Bende ne gichiwo mich mopogore opogore ne mabuse e kindegi mag sikuku. After every 4 months, we come here and do decongestion. Like now, the decongestion we did today is for the months of October up to December. And we got a total number of about 350 applications or reports on various inmates who are here. And after going through the exercise, we've been able to release about exactly 86 of them. Others are going for CSOs, others are going for probation, and others we commuted their sentences. That is an exercise which achieves 2 objectives. Number one, for those who have been rehabilitated, they can be released, go back to their communities, and to engage themselves in the positive work of nation building. And for the prisons itself, we are able to decongest and lighten their burden. Kontraktas e kaunti ma Siaya obuogo thiro chenro mar sirikand kaunti no poni gopegi maga chudo ok bichwalnegi e kind thuolo mar jumbe 2 mabiro. Jakom mar duol mar Kontraktas e kaunti ma Siaya Francis Amolo oseyo sirikand kaunti ma Siaya kuom rem chopo e singo margi kendo koro odwaro mondo jatend migao makojolo mar omenda e kaunti ma Siaya George Nyingiro ogwetao wirani en ema osebedo kodino negi omendago. Jagoro mar duol mar Kontraktas ma Siaya Elijah Odinga bende ochiwo siema ni kaponi sirikand kaunti ma Siaya ok bichulo gopegi chakre dwe mar 6 mar higani, gibiro thiro chenro duto te mag kaunti no kochakore gi lando tenders manyien. No wondo ane bro chulo wa dwe mar 8, dwe mar 8 no kalo, dwe mar 9 kalo, dwe mar 10 kalo. Sani wani dwe mar 12 pending bills ma dwe mar 6 mane no chopo nyaka IB poko chulo nyaka samwa wuoyni gisechulo only 20%, almost 80% ma poko chulo. Onge gima bro tire Siaya, jopiny duto bro ng'eyo no wan kod problem. Wan gi nyithindo ma dhi skul, nyithindo ok dhi skul Januari. Jogope ok wachul, wadari e mier mondo kata kum wadake wakia. Gin ginyalo dhi Nairobi, governor nyalo dhi Nairobi to dak kuro. Koro ok wanene kaka ok wanene gan. Nikech chakre July jogi no wondwa ni chulo wa by 20th. Then giloro financial year moko chulwa. Gi promise wani by September wane jok mikwongo chul. Up to date sani wani December. Jogi nyaka ne ya financial year gisechudo diriyo. Wawanda ni kara gin jomage michulo ka wan ok nyal chulwa to nwatiyo kaka ne jomoko tiyo. Otherwise ko kunyal konyowa to kara you are irrelevant. Nikech tiju karo ukia. Nikech wanjo piny mwa yiero we are suffering to un kwandiko nubaruwa mondo konywa onge gimutimo. Wadwa ng'eyo ng'ama golo ga tijewa e budget. Sirikal ma Siaya onge pending bills me Korengo, onge pending bills me Krasanga. Pending bills te gin mek Siaya County ochulgi. Ng'ato nyiswa ni